Twak warangane kama nasib kata odose weche mag blue economy. Achiel kachiel iwinjo ote kanyo mowuok kuom Ruth Nyathi Ochieng' kod ji mamoko bende mantiere kar kae. Nitie ote machielo mobiro ka owuok kuom Frederick Rodrick Onyango Obonyo mowacho kar kanyo ni Raila Odinga to ng'ama nade ma kuom thuolo matin mosedonjo ber mosene kabiro Nyanza osebedo kanyo e yo mogundho ahinya. Erokamano oh, Cleophas. Aparo ni kata kineno messages madonjo gik ma ji wacho ineno ka ji nigi a lot of positive news about sirikal gi gik monego bed ni timore. To ineno ka baba Right Honorable Raila Odinga bende osebedo ka siro sirikal kata kiwinje kaka oloso, kiwinje kaka o direct MPs, senators gi governors meke. Kiwinjo ka youth leader wa Oburu Odinga osebedo ka loso, iwinjo ka en dhok achiel ni wariwre uru lwedo, wanywak mondo wati gi sirikal wakel dongruok. King'iyo theme mar Madaraka Day ni ne en blue economy. Nam ma wan godo mar Lake Victoria ni en gi potential mar chiwo 60 billion dollars e economy ma kaluo wa ka. To sani kaka itiyo kode kata activities matimore e dho wath nam kanyo iyudo ka wayudo less than 6 billion dollars from this lake. Matiende ni en gi a lot of untapped potential monego bed ni itiyo godo. To ma nam mosebedo ka kata ka wayudo loch 1962 1963 nam ne nitiere ka. Lakini en by design kendo en gima ong'e ni area ni nobedo neglected. Koro kata wan gi nam, wan gi kuonde mang'eny ma ji nyalo time tourism, wan gi kuonde mang'eny ma ji nyalo time fish farming. Nam ni nyaka gi potential kobedo ti kode maber mar producing hydroelectric power kokalo kuom aoche mabiro kanyo. Mago pok otim. So amor ka at least wachako conversation around blue economy kaka wanyalo revive economy mar area mar dho nam, activities minyalo tim kata ka en tourism gi investment minyalo kel e dho nam Lake Victoria mondo jomodak e dho nam, jowa ma kaluo ka kata joma nie pinje mek Busia, Lake Region Economic Bloc ka oyude maendeleo kendo mi oyude ber moro amora manyalo wuok koni e Cleophas. So it's a good thing moving forward ni blue economy sani iwuoye wiye king'iyo waziri mar blue economy CS Joho en be oa e dho wadh chumbi kocha e ginene Indian Ocean. So en ng'ama nigi winjo mar kaka onego bed ni itiyo gi lake front kata nam the marine resources ma wan godo mondo mi okel dongruok kendo mondo mi okel tich ne jowa.